Ineno, kata bed mana ni gik ma sherehe mag Mashujaa itimo ang'o? Itimo e Itimo e boma boma ka. ka. Ma wanyalo dhi e pap. So, bedo gi yie mokwongo ni ng'ato ka ng'ato nya timo raparni kaka Kaka oparo. odwaro ber. Erokamano. Mar ariyo, nyaka wang'i ni to kaka idwa time, bende iluwo chik mag thurwa ka. Erokamano. Nikech kar chik ka e, ema an abede gi problem ni to joma dwa dhi Kamkunji, Kamkunji ni ang' wadonje sa adi, to program ma Kamkunji chalo nade? Mano ler ma nyaka bedie mondo ji ong'e. Joma wacho ni gin gidwa donjo e chuny boma tir tir tir, gibende nyaka wang'e ni to chuny boma kaka ang' wadonjo, wadonjo gi kanye? Wachokore Uhuru Park, to sama ang' wachopo Uhuru Park, wadhi wer wende Nyasaye, wawero wende rege, wawero wende kanisa. mag loch mar piny. Mag piny, you see, to kwawuok Uhuru Park kanyo. Soso omena. Koso soso omena. Kata yo kabiso bende. Yo kabiso. Yo kabiso bende nitie. Ineno? To awuok kanyo to adhi kanye, to aluwo kanye, to ka watieko, to watimo ang'o? Kapo ni nitie petition mwadwa chiwo, to petition ni wachiwe kanye? So, chenro go nyaka bedie ni opang gi maber, ma bende an ka an ng'ato mapo ni an ja ohala town, tadhi adhiya ohanda kang'e maber ni jogi tang' biro koromo kar sa auchiel abich kama, to gikalo Moi Avenue ka. Ineno? To bende ang'eyo ang'eya ma kata ka an patriotic kaka an patriotic ni, tachung' mana kanyo gi pi, achung' mana kanyo gi flag mar Kenya, you see, tamiyogi to gitimo ang'o? To ji wuotho awuotha to ji dhi. Emomiyo awacho ni onge formula mar paro saba saba. Gima nyaka wane ni ng'ato ang'ata madwa paro weche mag saba saba gi, opare e yo mane marito chik ma ok oketho mwandu mar ng'ato, ok ohinyo ng'ato, ok odonjre e tij ng'ato ang'ata. Kamano. Erokamano.